Wachako weche manyien gi kama duol mochung' ne ndiko jopuonje pacho kamano Teacher Service Commission odaro jopuonj duto 17 kowuok e skund sekondar ma St. Gabriel Isongo mantiere kaunti ma Kakamega. Jalup County Commissioner Mamumias Paul Langat kod apisas matayo somo e kaunti ma Kakamega oyango wach ni kakoro skundno ibiro mana ta kod jopuonj makojolo maondik gi board. Magi biro mana ndalo manok tok jopuonjre riwore kod jonyuol e monjo kendo sando jopuonj skundno e gima giwacho ni jopuonjre mag skundno ne ok otimo maber e penj mar TSC higa mokalo. Skund sekondar mar yawuoyi ma St. Gabriel Isongo mayudore e kaunti ma Kakamega, skul manyocha ripode owuok e lela chieng' wuok tich jumani tok jonyuol riwore gi jopuonjre kod moko kuom jogweng' kendo monjo jopuonj mag skundno ochako yudo ng'ikruok machielo tok duol mandiko jopuonj Teacher Service Commission daro jopuonj duto e skundno. Kalore kod jalup County Commissioner Mamumias Paul Langat kod County Director mar somo Kakamega, jopuonjrego osekuore skunde mantiere machiegni e sub county Mamumias ka somo e skul ma Isongo ibiro tamana kod jopuonj mag BOM. The Teacher Service Commission iliwatoa walimu wote ambao wameajiriwa na TSC kwa sababu ya usalama yao. Na kulingana na hayo mpaka wakati huu hatujaambiwa kwamba walimu wengine wataleta siku gani. Sasa shule iko kwa mkono ya board of management. Board of management wanajadiliana na tutapata suluhu on the way forward what we'll have to do, because one, we have to negotiate with the Teacher Service Commission ndio tuone vile tunaweza pata walimu wale watafunza watoto wetu. En wach ma oko moro jonyuol mag skundno kage ywak ni okang' ma TSC okawno biro duoko chien kendo chocho somo e skundno. Unajua sisi ni walipa ushuru. Itakuwaje kosa kidogo kama hii TSC inaamua kutoa walimu wote safari moja? Tunataka tuombe serikali ijue kwamba mtoto ako na haki ya kupata masomo. Na tunataka tuwaombe warudishe walimu wetu. Hata kama sio wale ambao walikuwa, watuletee walimu wa serikali. Sababu mzazi analipa fees. Gino mosir kod MCA malorano madwaro mondo Teacher Service Commission olok pache wi wachno kendo duok jopuonjgo e skundno. Magi timore mana odiechieng' achiel tok riwruoge mag jopuonj wuok oko kendo kwedo monj ma kinde ka kinde ne jopuonj kendo dwaro migawo mar somo mondo kaw okang' mager kendo rid arita ne jopuonj. And we are telling Teacher Service Commission, it is time that you now withdraw principals and head teachers of institutions who are being threatened by leaders who incite the general public to take unlawful action against employees of Teacher Service Commission. Motelo ne matung'ino bede skund sekondar ma Isongo tok jaod bura malorano Peter Salasia chuno MCA malorano mondo ogo mos ne oganda koseye kuom siayo jonyuol mondo ng'any. Those people didn't come here by accident. I want the area MCA who is here to come and apologize to the nation right now for also being part and parcel for whatever happened here.